En mor mar nyako Ramogi ni medo bedo kodwa e Ramogi TV machiegni weche manyien mag Migago mwaikonu e thuolo ni in gi thuolo mar oruna ote machuok kindiko ote mari tiore namba marwa mar ote machuok ma en 236600. Kapok wachako wawinjane mago mwamiyo pek. As we speak, we are holding 3 persons of interest as at now, and we should be able to bring in more people. Obila oyango ni gisemako achije moko adek e wi kuo mar bunde kod magina manyo kwale tisendo obila ma Kipasi e kaunti ma Homa Bay. Jatend piny Kenya William Ruto kawuono timo limbe e kaunti ma Kwale mar tego weche mag dongruok. To jaod bura ma Sirisia John Waluke owe thuolo gi Rambun kirito winjo bura mochwalo ka kwedo twech mare e jela nikech keth mar mibadhi. Machiegni Jatend Migago Masaga Simon Chelugui okwedo weche moko manche ne fuong'ore ni joma biro leo chulo hola mar Hustler Fund ibiro go fwai mar omenda maromo siling' tara 10. Kanotwa kod jofwamb weche apisi mare, Chelugui nolero ni fwai makamano ibiro mana miyo jota cheno mar hola makamano mibiro yudo kod keth mar tayo maracha kata tiyo marach kod hola mar Hustler Fund no dhi nyime kod yango ni Hustler Fund jolo thoth jopiny maonge kod nyalo mar kawo hola e bengi kuom miyogi hola e nengo mapiny mar chako kendo mar medo dongo helini magi. Chelugui bende nomedo lero ni jogo madwaro hola makamano ok bi dwaro ni mondo mi ondikre kendo gibiro yudo hola makamano kokalo e simgi mag ong'we yamo achiel kachiel. We have seen media reports claiming that loan defaulters will be fined up to Kenya shillings 10 million. There is no such a thing. The penalties outlined in the regulations, which is the normal PFM regulations, target fund officials who may embezzle or misappropriate. No registration is required, and all that will be required is to dial a code. I've already signed a request to CSICT. Doho mamalo mapachoka oweyo thuolo jaod bura ma Sirisia John Waluke kaluwore gi bura mar mibadhi manodonjne godo. Waluke owe thuolo gi Rambun ma siling' milion 10. Okang' makamano biro bang' kane oro kwayo ne doho maduong'no ni kum mane ochiwne ne ger mokalo. Jaod bura ma Sirisia John Waluke yande nodonjne kod keth maluwore mar mibadhi ma siling' milion 313, mibadhi mane luoro kuo mar omenda kowuok e bad migawo mochung'ne kano chame dero mar piny owacho NCPB. Waluke nodonjne gi mibadhi makamano en kanyakla gi Grace Wakungu nyawadgi mane gitimo godo ohala e kambi mong'ere kaka Erad Supplies and General Contractors Limited. Kwan jogo magamo midhusi mar korona e kaunti ma Siaya medore e tielo machielo ma midhusi no muoch. E romo manokelo kanyakla jotend migepe e kaunti no yangore ni kwan no osemedore mokadho e thuolo ma jumbe 2 mokalo. Ji 9 oseyangi ni nogamo midhusi no e thuolo ma juma achiel mokadho. Kwan no osemedore ka ji 28 osegamo midhusi no e kind wuok tich juma ni nyaka odiechieng' manyoro ni. Ma koro kelo kwan jogo mosegamo midhusi no chakre tarik 1 ma dwe ni nyaka odiechieng' manyoro chopo ji 43 koreo.
Oganda e kaunti no sani koro kwa mondo rit chike mag landruok midhusi mar corona moyangi kod migao mathieth kama oting'o rwako abuog rombe kaachiel bende gi yuoro e chanjo madhi nyime mar gayo midhusi no. Ma timore kata obedo ni kaunti ma Siaya oyangi kaka namba 3 e gin counties mosebedo ong'ala manyime mar oganda makawo chanjo mar gayo landruok mar midhusi mar corona. Atamalo 49.5 ema Siaya ochung'e, ka atamalo makamano mar oganda emoseyudo chanjo e kaunti no. Mana kamano gie kinani jatend piny Kenya William Ruto ni e gwenge makwale kama bende odhi siro chenro mag dongruok e kambi ma Devki. Wadhi ane nyaka e kaunti no mondo wang'i ane mago madhi mbele gi e thuolo ni. Mana kaka wawacho ni jatend piny Kenya William Ruto ni e gwenge makwale, wawinjane madhi mbele achiel kachiel. After 2 years, again he needed the blood. We called him, he went there, he gave him Volkswagen. After another 3 years, he says, come, give me. He gave him bicycle. He says, why is giving me bicycle now, father? Father says, now you know whose blood is running. Asante sana, thank you. Asante. Thank you very much, sir. Asante Mheshimiwa Rais. Nikubalie sasa ni mwalike gavana wa kaunti ya Kwale Mheshimiwa Fatuma Chani azungumze na kisha mwalike waziri Moses Kuria aendelee na ratiba iliyosalia. Asante Mheshimiwa Rais. Shukran sana. Pia mimi najivunia kuwa Mkenya. Your Excellency the President of Republic of Kenya, Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto, Mama First Lady, Chairman Devki, mawaziri, wabunge, seneta, magavana wenzangu ambao wamehudhuria, wananchi wote, assalamu alaikum. Bwana asifiwe. Your Excellency, allow me to call the area MP to at least recognize his colleagues who are here. Karibu Mheshimiwa Gonzirai. Basi Rais wa Jamhuri ya Kenya Dr. William Ruto, Mama wa Taifa Mama Rachel Ruto, mwenyekiti wa halmashauri ya Devik Mills Limited Bwana Guru, mawaziri walioko hapa, viongozi wengine walioko hapa, wajumbe wenzangu, mabibi na mabwana, itifaki zote zikihifadhiwa, asalamu alaikum. Mheshimiwa Rais, kitambo penginepo nizungumze lolote, naomba niwatambue tu wajumbe wenzangu ambao wamekuja kutupa shime katika shughuli hii, ili ukapate kuwatambua na ukapate kujua ni kina nani. Nitawasimamisha mahali walipo ili niwataje kwa majina, Bwana Guru upate kuwajua, na baada ya shughuli hii utatupa sisi kama jamii ya wabunge wa Pwani tupate kukutana na wewe, kwa sababu huu mtambo uko Pwani. Naomba Mheshimiwa Chiforomodo usimame, akiwa huyu ndio mjumbe wa Lungalunga. Naomba mjumbe wa Msambweni ndugu Faisal yuko hapa, huyu ni mjumbe wa Msambweni. Niko na mjumbe wa Matuga Mheshimiwa Tandaza, nafikiri yuko hapo Bwana Guru hapo nyuma, kwa sababu Kwale tuna wajumbe wanne, mimi ndio mjumbe wa Kinango. Na alafu tuna mama mjumbe wa Kwale County, Mama Fatuma Masito. Na kutoka Pwani tunasema penginepo tuko na mjumbe kutoka Lamu, Mheshimiwa Mudhama, nafikiri yuko hapa. Bwana Mudhama yuko pale. Na tena tuna mjumbe wa kutoka hapa Rabai, Mheshimiwa Kenga Mupe. Nafikiri ni karibu sana, ni rafiki wa karibu sana wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya. Kama kuna mjumbe mwingine ambaye nimemwacha, na kuna seneta wa Kwale Bwana Boy Juma Boy, nilikuwa nikitaraji labda penginepo watatajwa na madamu. Mheshimiwa Rais, nataka niseme hivi. Mimi ni mwanasiasa mkongwe.
na nikipimwa pumzi nitahangaika, kwa sababu huu umma wataka kusema mheshimiwa amesema nini wakati rais amekuja hapa. Kwa hivyo nakuomba radhi, unipe tu dakika chache ili tukapate kuelewana. Kwanza nataka nichukue nafasi ya kwanza kukushukuru, kwa sababu kwa mara ya kwanza katika historia ya maisha yetu sisi kama watu wa Kwale umetupatia bendera ambayo inatoka sehemu ya Kinango hapa Samburu. Hii bendera tulipoteza wakati Mheshimiwa Robert Matano alipoondoka, mpaka sasa tujaona. Wadhi nyime kama wayudo ni jatend migao masomo Ezekiel Machogu pod dhi nyime kod limo jopuonje ewi chal mar ikruok ne piny madongo mahigani. Odiochieng' ma kawuono Machogu nolimo kaunti ma Homa Bay. Watudre kod Ali Abich mantiere kaunti ma Homa Bay mondo mi oketwa e lere mathoth madhi nyime kono. Ali Abich, kapo ni winja e kaunti ma Homa Bay, nyalo nyisowa ni to ang'o giri ma jatend migao Machogu osewacho kata ma ogeno wacho kawuono ni, kata gin ang'o giri motimo e kaunti ma Homa Bay kotudore gi weche mag ikruok ne piny maduong' mahigani? Milton, erokamano. Wabiro achiel kachiel kowuok e Homa Bay High School. Mana kaka wachono endo, jatend migao mochung'ne chenro mag somo Ezekiel Machogu dhi nyime kod romo, kendo kaka inyalo neno to kaendi ni romo dhi nyime ka en romo mobagi kod jatend migao mar somo Ezekiel Machogu ka orado kod jopuonj madongo mantiere skunde mag sekondar mantie kaunti ma Homa Bay kaendi, kaachiel kod mago eko mowuok e kaunti ma Migori ma kogik ndalo penj to koro iluongogi ni center managers, ka onyisogi ikruok ma piny owacho sani oseketo e neno ni peny madongo ma higani ibiro tim, kama oting'o peny mar klas 8 kaachiel kod peny mar klas 12 kod peny mar klas 6 jo grade 6 obi otim e yo makare. Milton osechiwo twak mare, kendo sani gima dhi nyime en ni jotend jopuonj mantiere e kaunti ma Homa Bay kaachiel kod kaunti ma Migori golo pachgi kaluwore kod gigo eko ma gineno ni onego bed ni itimo makare, maneno ni penj ma higani obi otim e yo makare, kaachiel kod gigo eko ma bende mulo sekta mar somo. E kinde mane ochiwo twak mare, Machogu koni piny owacho kokalo migao mar somo osetieko ikruok te, kendo chenro ni kare mar neno ni penj ma higani obi otim e yo makare. Bendo koni onge kuo moro amora mar penj ma ibiro ne higani endi, kowacho ni yore duto te minyalo tigo e yor kwalo penj osedin, kendo migao mar somo e pacho kaendi tiyo machiegni kod migao mar arita kwe kaachiel kod migao mar tudruok e yor lony manyasani motele kod jatend migao Eliud Owalo mar geng'o kuo mar penj anya to mago eko ma itimo e yor tudruok mar mbui. Bende kono chwa kod center managers gi eki ogolo negi siem ni ok gibiyie mondo japuonj moro amora odonjre kuo mar penj, kata ni nyiso jopuonje masani kodhi timo penj mondo osol pesa moko mondo tii godo e nyiewo penj, ka okoni bede migepe mag piny owacho keto okenge makare maneno ni onge kuo moro amora ma penj mabiro dhi nyime, kendo center manager kata japuonj moro amora mane yudi ni temo donjore kuo mar penj e skul ma entiere to bede migepe mag sirikal biro donjore kode, kendo ibiro kawne ondamo mager mar chik. Milton, kaendi an kod jagoro mar riwruok jopuonj mag Kupete kaunti ma Homa Bay kaendi, ma bende chiel kuom jogo eko mosegolo pachgi kaluwore kod gigo eko mamulo sekta mar somo kod ikruok ma bende gin godo kaluwore kod penj madongo ma higani endi, ma bende jatend migao nosikoni ikruok osetieki kendo girito ma mondo mi penj ochakre. Machiegni Ramogi TV ka iwinjo kaka minister wuoyo, kendo koni gisedino yorode te ma inyalo tigo e kwalo penj ma higani endi. Un kaka jopuonj bende ogolonu siem ni ok nigi yie mondo japuonj moro amora otem donjruok mar kwalo penj. Kang'eni kaka une Homa Bay kaunti kaendi ikruok oseketo machalo nade kaluwore kod penj michako juma manyien? Adwa wacho ni Homa Bay kaunti wasebedo gi ikruok moromo. Jumani na wan gi briefings manotimore e sub counties te 8 ma wantiere gi Homa Bay County. Na wawuoyo kendo na watwak gi center managers ma wawacho maber ni waduto mondo wa resolve ni wadhi hakikisha ni onge penj mokwal. Wang'eyo ni seche mitimo penj kama jonyuol mang'eny bedo gi paro moro ni nitiere kaka onyalo yudo ne nyathine moro penj mondo kwal, to watemo ng'iso jonyuol ni wawe nyithindo mondo som, to ka gisesomo to gidhi gitim penj ma giyudo duoko noendo biro bedo ma kisungu luongo ni credible. Koro kuom mano gima watemo wacho en niya, waseikore maber, wayie gi gima minister owacho ni kik kwal penj, to bende owacho ni onge penj moselik mantiere oko, ma jok matemo wacho ni nitiere penj ma giusogo, giuso mana yamo nono. Koro wadwaro ni mondo principals te odhi osettle
kas kae to gilos nyithindgi oikre makare mondo penj otimre makare. Gima natemo wacho kaka Kupet Homa Bay County ni kuom higni mang'eny kabisa NEC osebedo mana ka chulo center managers siling 500 kende. Higni goendo nigi higni mang'eny kata ka an pok abedo executive secretary 11 years ago. Gima dwani mondo awachi ni ber ka NEC through Dr. Njegere ma en CEO mar NEC ochiw pesa moro manyalo motivate center managers. Deputy principals ok mi pesa to gitiyo kendo gimondo mamoko kuom gibede school as early as 12. Seche ma principals odhi omo penj, deputy principals emodong gi school. Wadwaro ni mondo chul deputy principals go kendo wakwayo ni sirikal obed kanyalo neno. Sirikal ne owacho ni gibiro bedo ka giluoro jopuonj. Ka giluoro jopuonj adieri to gik ma wawacho ma jopuonj gombo no timnegi onego gitim kas kae to motivation bedo. Mr. Yogi kapok awe neno ka jatend migawo mar somo wacho ni ok gibiyie mondo japuonj kata center manager moro ochok pesa kuom nyithindo kata kuom jonyuol mar konyo nyiewo otese mag penj mokoni bende gin mago mabiro makinyiewo to mago mabandi. Ok ang'e ni kaka jopuonj metelo ne ma Kupet kaendi en ote mane manyalo miyo gi samoro moko manyalo bedo kod paro mar nyiso jopuonjre gi mondo ochol pesa moko manyalo konygi godo e kwalo penj masani sirikal wacho ni osedin to ote manyalo kwalgo penj pachoka. Wakwayo jopuonj ni wan professionals kendo nitiere gimoro ma Kisungu wacho ni the Code of Regulations for Teachers 2015 owacho kaka japuonj onego bed ni conduct himself. Ndalo penj niendi jopuonj wa duto ma Homa Bay akwayo ni kik wabed gi temptation moro ni wan be wamanyo ni mondo wakwal ne nyithindo penj. Nyithindo ema dhi timo penj, wan ok wadhi timo penj. Waseiko gi moromo. Gima temo wacho ni kad osewach ni penj ma circulate go gin miriambo, kik wabed gi ni ni waketo nyithindo ni choko pesa moro, wabiro bedo ka we are misleading nyithindo go. Koro gima temo wacho maduong', wabeduru gi paro ni wadwaro ni nyithindo tim penj in a credible environment mondo gigol results mar credible. Nyakwara Mogi mana wanachiel kachiel kod jagoro mar Kupet County Homa Bay kaendi kolero ikruok magin godo e penj madongo ma higa niendi. Ka ok kamano achiel kachiel atiri nyaka e county ma Kisii e tesendo bila ma Kisii Central kama oture kod jafwambo wadwa Crispin Otieno mabiro nyisowa kaka weche mag rita kwe dhi nyime e county ma Kisii. Crispin Otieno ka iwinja tinyalo kawgi kanyo. Awinje yo makare Alia Beach ka in Homa Bay anantiere tesendo bila ma county ma Kisii e boma ma Kisii kama Otieno ma piny rugo kawuono obila mawuok e teseni ka achiel kod jowetegi mawuok e DCI nomako ojana moro Otieno ma piny rugo kawuono ka ni kod lewni mag polise kende odhi nyime kod timo maundu e gweng' moro kata kar miluongo ni Mwembe mantiere mana kilomita 2 kawuok e boma maduong' ma Kisii. Kendo kijana ma jahiga 27 no maki kana orwako uniform mar inspector ma bende wachoro ni no okwal tesendo bila moro ma iluongo ni Birongo mano en kilometers 17 kawuok e boma ma Kisii. Kendo kijana no nitie kod pala ka achiel kod ogudu mar police mopogore gi mano bende ne en gi jowetene moko mane gitimo godo maundu no odiochieng' ma piny rugo kawuono. Kata kamano jatendo bila ma county ma kata OCPD ma Kisii Central mano Amos Ambassa mane maloso godo wacho ni ojende ma hao abich sani imanyo kendo itimo pedha mager mondo mi ng'e kuma gintie tokane obila oyudogi ka gitimo maundu. Kata kamano ng'at achiel ema no oyudi ka jowetegi moko no oringo. Mana kaka inyalo neno chien wantiere tesendo bila ma Kisii Kisii Central Police Station kuma kijana no oketie kendo medo konyo bila gitimo nonro kaluwore kod gino ma gitimo Otieno ma piny rugo kawuono. Kuom wik achiel mokalo jodak mowuok kuonde mopogore opogore ahinya jodak mawuok kamiluongo ni Mwembe, kuonde miluongo ni Manyien ka achiel kod Kiema Bundu, kuonde miluongo ni Egesa ka achiel kod Birongo mantiere
machiegni kod Keumbu osebedo ka ywak ahinya ni otieno nitiere jogo mawuotho ojende mawuotho chakre kar saa 4 otieno nyaka kar saa 6 machuny otieno ka girwako lewni mag polise kendo giting'o nyaka apendni ma gi attack godo jogo ma gimayo. Omiyo en wach mosebedo ka kelo buok maduong' ahinya ne jodak ma kaunti ma Kisii. Omiyo jotend obila wacho ni apedha mager pod dhi nyime chakre otieno mokalo no kendo nyaka sani gidwa ng'eyo ni gin vijende mage mosebedo ka timo maundu e kaunti ni ma Kisii. Bang'e kanyo ang' ni watudre kod Amos Ambaza men OCPD ma Kisii Central mondo ler ni nyaka sani apedha no chal nade kendo ang'o ma gichano timo mar neno ni ojende mano oringogo omakgi kendo otergi e mbele do kaluwore kod gigo kata maundu ma gisebedo ka gitimo e boma ma Kisii. Ainya Crispin Otieno, erokamano Ainya Crispin Otieno kuom ripot ma kamano mowuok e kaunti ma Kisii. Nyakwa Ramogi wadwa kawo yweyo matin kaito wachak waduogo mondo wadhi nyime gi chenro mawa mag Migago. Kao kamano wadhi e yweyo matin, kik dhi mabor. Duka maduong' mar Uhuru ochopo gi uso maduong' mar dwe mong'ere kaka Black Friday. Kochakre dwe ni, chope duka mar Uhuru Superstore mondo ichodh mwandu modhuro e nengo moyweyo. Yud fuong'ruok ka inyiewo gik mathoth e yor wholesale kata retail ma ichulo yo mayot ka ikelo nyaka kama intie nono mango chudo moro amora. Wan kod offers moyiedhi ne jogo manosomo kamoro achiel, headmasters mag skunde, jouso, jochama, grube mag kanisa e kind mamoko. Tim order mari ka ywa tola namba mar 0723-29-200-36. Wasingo ni nengo mogonyore kata duoko ni pesi ka okimor. Uhuru Superstores, karibu nyumbani. Tenbob, ashu, kinde, ekomi, apar, ikomi, makumi. Kwa shilingi 10 tu, Shabiki.com inakuletea nafasi ya kushinda $300,000 kwa jackpot mpya ya Major Leagues. Hii ni jackpot iliyo na mechi 9 kutoka ligi kubwa duniani. EPL, La Liga, Serie A, Bundesliga, French League 1 na ligi zingine kubwa tunazozijua. Play with Tenbob for a chance to win 300,000 shillings daily. Shabiki Major Leagues Jackpot. Cheza na Tenbob. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Hello, my name is Rahama Mathamia and I am the current Miss England 2021/2022. When I won, there were a lot of people that were upset because it just didn't make any sense. You don't look at me and think I'm representing that nation. I was telling my family, it's nice to see yourself and your own people. But when I get Swahili, you understand, they understand the culture, the heritage, nakula chapati, na stew. I'm British, but I'm also Kenyan. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Dial *860*419# to get Oyo Daktari. Jatend migao mar weche tudruok manyasani Eliud Owalo otelo ne chenro mar pogo chiemo e gwenge ma Nyanza. Gie kinde ni Owalo kod Lange nitiere kaunti ma Siaya. Wadhi ane Siaya mondo wanene kaka chenro ma kamano dhi nyime. Ng'at achiel
Ng'ata chielo yudo hinyruok marach mokalo to ka jokwath jamni moko monjogi e gweng' ma Gadhanji mantiere Olmoran Division e kaunti ma Laikipia. Jalo moseyangi kaka Joseph Ng'ang'a ma jigni 45 ne omonji e kinde mane girakore kod jokwathgo mane omonjo puothegi kendo kwayo jamni ka gisani moko yudo thieth e kar od thieth ma Nyahururu. Jodak makono gi jotelo makono koro dwaro mondo sirkal okonygi e tieko monj ma kinde ka kinde mikelo kod jokwath jamni malago dhok e puothegi, gino ma miyogi lal maduong' mokalo. Tulikutwa na watu hawa wafugaji na wakakuja wakaingisha ng'ombe kwa shamba, na wakati tulipoenda kuwatoa kuwauliza ni kwa nini wamefanya kukuja kuingisha ng'ombe kwa shamba, walikuja na kuanza kuleta vita, na hapo wakandunga mzee ya dada yangu mikuki 2, na walikuwa na ng'ombe, na kutoka hapo ndipo tulianza sasa kushughulika na yeye. Hali yake sasa hii sio mzuri hata kidogo. Mzee yangu alienda kutoa ng'ombe, akaitana. Saa ile aliita wazee wengine hapo. Wakienda kuangalia hiyo watu wa kufuga, alianza kupigwa, wakarushiwa nini, akapigwa na mikuki 2. Sasa nashindwa serikali, mnaweza nisaidia ama mnaweza kutusaidia kama watu wa Laikipia? Njoo sasa mendungu juu ya kuenda kuuliza swali, kwa nini umeingisha shamba kwa nini ng'ombe kwa shamba yangu? Hapo hiyo kuuliza hivyo, hapo ndipo alipatia shida yake. Naomba sana serikali, kama kunawezekana, afadhali tutendee njambo. Tafadhali Deputy President. Maloyo mine 60 mosebedo kakalo e midhiero mar tuo mar fistula biro yudo thieth manono e kar thieth maduong' ma Kenyatta cheno machano ringo kuom kinde ma juma achiel mabiro. Cheno no ero ma biro monyo omenda maromo $5.1 obagi gi kambi tudruok mar Safaricom kotenore kod riwruok thieth mar Flying Doctors, kama bende lakteche biro chiwo puonj kaluwore gi weche ngima. Chenro no nochaki ayanga higa mokalo kendo sechiwo thieth ne mine molo 261 manikod tuo mar fistula, ka gie sani mine maromo 45 osechwal e kar thieth no ka 30 osetimnegi bero. Has partnered with the Flying Doctors Society together with the Kenyatta National Hospital in order to carry out these operations. We are told that by the end of today there will be about 43 to 45 women who have gone through the operation, and typically they will stay here for about a week as they're being managed post-operation. So we've been here since Thursday when we started screening on Thursday and Friday, and we've screened a total of 133 women, of which we've admitted 45 ladies and operated 30 up until yesterday. We'll be here until tomorrow. Our target for the week was 60 beneficiaries for this camp, and I think we'll probably hit that target by tomorrow, if not. Moko kuom jodak mawuok e kaunti ma Kilifi koro ywak ni achudhe moko tiyo kod nyinge moko kuom MCAs ma counties go mar mayo gi omenda. Wachno ero yangi kod spika mar od bura ma kaunti no Teddy Mwambire, mawacho no oseyudo lipode mawuok kuom jopiny mawacho ni achudhe moko wuondogi ni gin MCAs magi kendo gikawo mwandu koa kuomgi magin kaachiel gomenda. Jodak makono koro dwaro mondo mi MCAs go mondo mi ochopi e wards mane oyiergie mar ng'iyo gi jopiny gino mabiro duoko chien timbe mag mechogo. Jana tumekuwa hali ya utatanishi tukitishua maisha. Kuna jamaa alikuja anasema yeye ni kansela wa Uganda anaitwa Oscar, kumbe si, anaitwa sijui Josefu, lakini alikuja hapa akiwa yuko na bunduki akasema yeye ni kansela wa Uganda. Kwa hivyo amekuja, ikiwezekana kuanzia jana ilikuwa ni tuvunje tuondoke. Kwa hakika hili janga la kwamba watu wanajitokeza hivi sasa kujifanya wao ni viongozi, kujifanya wao ni watu pengine ni watu wa kutoa mikopo kusaidia raia au ni MCA katika area, hili ni swala ambalo lazima liangaliwe kwa makini, kwa sababu watu kama wale ambao wanajitokeza kusema wao ni viongozi au ni MCA katika area ni conmen.
lazima watu kama wale waangaliwe ni njia gani, ni mikakati gani serikali inaweza kukabiliana na watu kama hawa. Ningeomba neno hili lichukuliwe kama ni neno lenye ambalo lilikuwa ni la kunichafulia jina, na huyo mtu mwenye ambaye alifanya kitendo hiki sheria itafuata mkondo wake, itachukua mkondo wake. Wawe pole sana watu wa Sabaki kwa neno kama hili, na mimi ningependa serikali Kiparo ni weche mag adhula to nitie jomong'e adhula moloi. Inyalo neno ng'ato tiweni en jaoyuma, lakini kidonjo weche mag adhula mit manade. Kawuono e chenro mar Kuku World Cup okadwa ni mondo ibed kamoro ma podi penjori ni tang'o matimore. Adwaro ni mondo ing'iya ni to ng'ano gini mantiere Kuku World Cup kawuono. Okadwa ni mondo anyisi opondo ja picha bro bedo gi welo mabende dhi mimor. Kawuono nyalo nyisi niya it a blaze fire. It a blaze fire. Kinyalo ng'iyo gima timore bath pap komachielo kono Kuku World Cup. Jok mapango pirago ineno gi ting'egi. Adwa ni mondo ichik mana iti kawuono liet manade. Erokamano ahinya. An iluonga ni Milton Ochieng' Awuor. Watudre kendo saa 10 e weche manyien mag kagi kacha. Mine oseman. Representation mag mine osechako menyore.